Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Misawa kamoro maitire janeno mar Color TV kawuono chieng' tich ariyo tarik 21 dwe mar ang'wen higa 2026 machiegni e weche manyien e kidieninde mar adier odiochieng' nyinga Joash Odhiambo Mitula ka jaloko marwa en nyadendi Bella Chieng' ka wechegi eki bende nyalo luwo achiel kachiel kokalo e mbui magwa mag tudruok manendo Color TV live e Facebook, X @Color TV kaachiel kod YouTube bende Color TV Kenya. Wachako kama udoni ogai duond bu siasa mar DCP migosi Geoffrey Rigathi Gachagua oyango ni nyaka non tho mar maneno ogai mar ODM mosenindo Raila Odinga kod kaka koro ne owito ngimane. Gachagua wacho ni Raila Odinga lakteche mage ne onyise mar mondo mi oyue, to kata kama nindo jatend piny ne ogolo chik mar mondo mi chwale nyaka e piny mar India kama ne owito ngimane ka oyango ni bende bero ne ok otimne ringre mar yango gima ne okelo thone kathok mar Raila Odinga tudo kod moko kuom jotelo mag ODM ka oriwo koda jatend piny Kenya ka oyango ni onge kaka Raila Odinga ne inyalo yik mapiyo piyo ka oganda jo Kenya pok omi ler mathoth ewi kaka ne otho en kaachiel koda machon en jamadar mar jolweny pacho kaendi General Francis Omondi Ogolla duto ma oyango ni nyaka chiwne oganda ler mathoth ewi kaka ne owito ngimane. Huyu Junet siku Raila amekufa, yeye na Wanga na Oburu hawakwenda kuchukua mwili, walibaki hapa wakauza ODM. Na nikuulize, kwa mila ya desturi ya Waafrika na Wajaluo hasa, huwezi rithi mtu kabla hajazikwa. ODM ilibadilishwa kabla mwili ya Raila kufika hapa nchini. Na tumeanza kuuliza swali, na mimi lazima sasa niongee kwa sababu nimesikia Orengo ameongea, si ndio? Huyu Raila Orengo amesema na tumesikia, daktari wake anaitwa Olunya, profesa, alikuwa amesema asisafiri, apumzike, asifanye kazi mingi, aangaliwe vile anakaa. William Ruto akachukua ndege akapeleka Raila India against the advice of his doctor. Why did William Ruto go against the advice of Raila's doctor and take him with a private jet to India? Si ndio? Huyu Raila amekufa India. Hakukufia kwa hospitali, amekufia in an institution. Sheria ya kifo, ukifa nje ya hospitali lazima kuwe na postmortem ijulikane umeuawa na nini. Huyu Raila hakufanyiwa postmortem, amesemekana azikwe haraka within 72 hours. Vile sisi tunaelewa mila na desturi za Wajaluo, hiyo maneno haiwezekani. Ukiona pia Ogolla alikufa na ajali 72 hours. Raila 72 hours. Mwenye kutangaza ati 72 hours ni Kasongo. Wewe Kasongo, wili ya Raila ulijua namna gani? You are not part of the family. Mimi nikipima kama Rigiji, I have tried to keep off this matter kwa sababu walikuwa wananiingilia. Lakini watu ya Raila wananiambia Rigiji tusaidie. Mimi nataka niulize, for this matter of the death of Raila Odinga to be sorted once and for all, since Orengo has raised pertinent issues, the way he died, the circumstances around his death, I think it's only fair that there should be a public inquest to inquire ni nini iliua marehemu Raila Odinga so that Kenyans can be settled. Na tutatue hiyo maneno. Ikindo na ndo bende Gachagua yangu ni duond bu siasa mar ODM manendo magisani koro use na jatend piny Kenya Moluor William Samoei Ruto chiendo ma yango ne otelie kora jatend kweth manoke od bura mamalo man bende ni jaod bura Masuna East Junet Mohamed, jakom mar ODM bende ni governor county Onogo Momobe Gladys Wanga kanyakla kod ogai mar ODM bende ni senate county ma Siaya Laktar Oburu Oginga kinde jotelo mamoko ka oyango ni sani kod dwaro mar mondo mi duok kanyendo machon en jagoro mar ODM manendo Ababu na Mwamba mar mondo mi koro tiek chendo geko mag chudo mondo mi duond bu siasa nogo koro kawo ayanga.
ODM Ruto alinunua kwa Oburu, Junet na Wanga, akalipa deposit. Sasa wanasikia Junet na Wanga wanalia. Hawali kwa sababu ODM imekwisha. Kasongo amekataa kutoa balance. Si ndio? Amesema ndio nitoe balance, lazima mtoe Sifuna, muweke Ababu na Mwamba, ndio nikuwe na control ya ODM. Until you remove Sifuna na muweke Ababu. Na unajua Ababu ile kiti alikuwa nayo ya ubalozi imepewa Aida Odinga. Sasa Ababu anangoja kuwa Secretary General ya ODM. Sasa Wanga na Oburu na Junet wameambiwa, bila nyinyi kutoa Sifuna, muweke Ababu na Mwamba. Siwezi toa deposit kwa sababu mnaweza kunigonga. Unajua Kasongo kwa sababu ni mtu ya kugonga watu pia anaogopa kugo. Na huyu Junet anamjua vizuri. Na mimi nataka niona Junet akisema Rigijia tusaidie, ni kwa sababu Junet na mimi tunajuana zaidi. Waswahili wanajuana na huyu Junet ndio alitumika na Ruto kusabaratisha uchaguzi ya Raila 2022. Mimi nilikuwa hapo, Junet akaitwa na Ruto. Nilikuwa running mate ya Ruto. Si ndio? Ruto akaniambia Rigathi. Siku hiyo siku anaitwa Rigijiri kuja baadaye. Akaniambia wewe Rigathi uelewi maneno. Hii mzee ndio tumuweze, wacha tuchukue mtu yake anaitwa Junet. Hii ni mtu ya pesa. Wacha tukikoroga yeye kule kwa Wakalenjin, Raila asikuwe na agents, nijue vile nitapanga maneno huko. Huyu Junet alikuja, I was seated there. Akapewa pesa 5 million cash nikiwa hapo. Na zile alikuwa amepatiwa na Uhuru ya agents, akaambiwa na Kasongo, hiyo pesa usitumie, jisaidie naye. So ODM did not have agents. Huyu Junet ndio alisabaratisha safari ya baba kwenda Ikulu. Ogaye duond bu siasa mar ODM Laktar Oburu Oginga oyango kanyero duond bu siasa nogo ok bi muony kata nade kaka weche osebedo kawachore pacho kendi. Kanyo twak bure Nairobi kendo romo nendo mag rowere duond bu siasa nendo oyango ni ODM ongirore kendo ok nyal muonye e yo moro amora kaluwore kod kaka en achiel kuom duond buche siasa mabende pek malich mokalo e pacho kendi wach mosire kod jotelo mamoko magiko moting'o jolupne kamoting'o gavana e kaunti ma Mombasa Abdul Shomad Sarif Nasira kanyagala kod nyawadgi ma Kisii Paul Simba Arati kaachiel kod jakom gavana Gladys Wanga kod Junet Mohamed duto moyango ni gidhi yiero jotelo duto e lemo mopogore opogore ka okalo duond buch siasa mar ODM magiyango ni pod pek malich mokalo e thur kaindi. Chama chetu ya ODM haiwezi kumezwa. Hii chama chetu ya ODM hawezi kufanywa nini? Hawezi kumezwa. Our party will grow from strength to strength. It can never be swallowed by anybody. It is too big to be swallowed. If you try to swallow it, your stomach will burst. Lakini broad-based sio chama. Chama ni ODM. We are going to make sure that we retain the seats which we have now. And we are going to make sure that we add even double what we have. Hii uchaguzi ambayo inakuja kutoka MCA itakuwa ni ODM. MP ni OD, governor ni OD, senator ni OD, wabunge ni OD. Tutakuwa ODM juu mpaka chini. Kiti ya governor, ya senator, ya MPs na MCAs zote Nairobi zitakuwa ODM. Na hatuogopi mtu, zoning or no zoning, hatuogopi kitu. Sisi tuko tayari kutoka kwa president. Hivi karibuni naona kwamba ukifukuzwa kwa UDA kwa sababu sisi ukileta ujinga, wale ambao walisema wakumbavu wako nyuma. Yule jamaa anaitwa Omar, tuliza boli. Nitaendelea kusimama na chama cha ODM na kama ni mbaya.
Kweth mag jotelo e duond siasa mar United Democratic Alliance machok UDA mawuok e kaunti nogo ma Taita Taveta koro dok ne jalup jatend piny Kenya Ngire Abraham Kithure Kindiki magiyango ni osetimo tije onedo makare konyo jatend piny e chwalo chendo mage mag dongruoge chakre ne thi choko Geoffrey Rigathi Gachagua kuom manendo giyango ni ka ji dhi e yiero ma higa manyien to jatend piny ochako dhi e yiero machalo kamanendo kod Kindiki giyango ni ginyalo neno ber mathoth kawuok kuom piny owacho mar William Samoei Ruto koting'o chendo mag dongruoge gedo mag apeyni gedo mag riwruok mag gach okolo e kind ber mamoko mathoth magiyango ni gibiro mana medo yudo kuom manindo gisiro jatend piny mar mondo yiere tielo mar ariyo kata tutam. Fananisha na wakati huu tunaona sasa hivi rais anafanya kazi na nguvu zake zote. Tumeona miradi kadha wa kadha hapa Taita Taveta, si reli, si barabara, yani miradi ya kupigiwa mfano. So kwenda mbele tunasema mtu akifanya kazi vizuri anafaa atuzwe, si kwamba na kutuzwa kwake ni kwamba apewe chama kingine aendelee kusaidia rais. Tunasema ya kwamba Kindiki na Ruto waendelee awamu yao ya pili, ili after hapo ndo sasa tutaangalia hizo sehemu zingine tuone kama kutatokea watu wengine ambao wanataka hiyo nafasi. Lakini sisi tunamshinikiza rais, tunaambia ya kwamba sisi kama vuguvugu la Ruto 10 bila break limeidhinisha ya kwamba waendelee na Kindiki 2027. Na kwa niaba ya Ruto 10 bila break movement Kenya mzima tumeamua kwamba tutasimama nyuma ya Profesa Abraham Kithure Kindiki. Kazi yake ameiona, hata tulipokuwa pale mkutano pale State House wakati ule kama aspirant tuliona alikuwa anaweza kueleza ile bottom up economic transformation agenda bila wasiasa, hata bila kusoma. Janeno mara iye moromi wakauyo mokwongo wadugo bang' kinde machoka kumanendo med manakete Kala TV nikech ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke 1,800 kendo chendo goeko mag biro neno ni ochak timi gi chudo magi en ginendo makoro dhi nyime gi kinde niendi. Kaluwore koda jakom mar duolo nogo Mikayo Ganga oyango ni nondo magi magisetimo kaachiel bende koda liponde mawuok e gwenge mopogore opogore oyango ni anyuola makamago gene kendo chendo mar biro neno ni koro megi omenda ma ok tin shillings milion 3 en ginendo makoro gichako kaka duola. Kinyalo paro ni aput mabende nochuogi koda jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto mondo mine one ni chudo machalo kamago ne otimore ne owuok koda do mabende noyango ni jatend piny onge koda oteku mar timo mano mak mana duolo nogo mar KNHCR. Other violations, we are yet to consolidate the numbers, but for victims of protests and demonstrations, we have a consolidated figure of about 1,800 victims. Compensation is just a way of saying pole. It may not bring you back to where you are. So when you're looking at reparations, it's not about paying people. And I think that's a misconception that people have, that it's about paying people. This is a totally different process from what the courts would look at in terms of awarding damages. These are not damages. From our perspective, there's probably a gap in terms of how police manage crowds and assemblies. So one of the aims of non-repetition is to have legal reforms
to address the gaps that are in our laws, to address the practices. Jatend piny Kenya Moluor William Samoei Ruto medo dhi nyime koda limbe mare piny mar Italy kama otimo twak koda jotelo mopogore opogore mawuok e piny wi winjruok makare e kind piny Kenya kaachiel koda piny mar Italy kanyakla koda chenro gi mag dongruoge mopogore opogore ka otwak koda jo Kenya modak e piny onogo onyiero malich mokalo wach nendo mar ng'anyo mabendo bagi koda kweth makwedo piny owacho odiochieng' ma kawuono e pacho kende ma oyango ni onge koda pek moro amora kata mbi ka oyango ni ng'anyo ok nyal duoko piny nengo modhi mabende okele koda lweny mantiere kind piny Amerika kaachiel koda piny nendo mar Iran. Identified dams where Eric with Kimodo. I already have a brief on the first 12 dams, and then we move the country forward. Don't mind about the naysayers and the other people there. They are just talking. They do not have a plan. If you ask them, what is your plan? Ruto must go. How is that a plan? How is that? It is stupid. I mean, what is, you know, I'm yet to hear them give us an alternative plan, you know. There is none, you know. You saw the other day when we had this challenge of war in the Middle East. And naturally, prices of oil products would go up. Everybody expected that. Not in Kenya, but everywhere. And then you hear somebody saying, oh, we should go and demonstrate. Really? How will a demonstration bring down the cost of oil products? Mago timore kinde makwan mag Uganda manok kende mowuok oko mar bago ng'anyo buore Nairobi kaluwore kanyendo koda nengo modhi mabende idho malo kinde ma pisans mag obila bende osendhiyo moko kuomgi kendo rakore kod mamoko ka chenro go eko mago ohala to pod dhi nyime ka bende ogai mar DCP kata jotelo makwedo piny owacho ma bende nochano ng'anyo machalo kamano endo pok owuok oko bende Kala TV e Kenya. Oriti Masani.